telo mar Kenya. Ok in jatend migawo moyier mondo obed manager central, mondo ibed kata manager eastern kende, to wuothie. Aneno ka en bende okawo ranyisi. Kech ing'eni kuon kanok oyude ombulu ma inyalo wachi. Tapani koro ong'eni en tiere kod ting'. To samoro rach mar siasa ma japiny mane ok gone ombulu, mane ok gone ombulu ne neno. Samoro mae kinde ma koro inyalo kete tenge, inyalo ne berne moro ma samoro ni e iye. Joluo no gongero no gwang' yom gi ka iye. Samoro rach moro mar siasa maneno ko opogore gi gima en wuon e iye nitie. Era moro samoro madware mondo mi otime dongruok moko kaluo kaka jatend piny. Neno ni koro keto kaluo nyime en gima ber ma kapo ni thuolo ma kamano nitiere. To kokalo kuom jotelo ma bende oyier gi jopiny, igoye mana jek to mondo dongruok ma kamagi obedi. Lalruok ang'eni nyaka to bedi. To gima duong' mwarito neno ni to dibed ni samoro kweth ma samoro obalo kod sirikal, kweth mag Azimio nyalo rem ma samoro ok ochopo e romo ma kamano kata oyo. To maduong' en ni ka japiny ochopo to oyudo thuolo mar mondo mi gin bende gichwal agenda margi ne jatend piny. Kech en ng'ama free, minyaka ndiko gimoro kalatas moro mipo maki chopo kacha mimiye mokaw modhigo mosomo. Koro kapo ni jopiny oyudo thuolo mar mondo mi gichope gi pedh gima gidwaro kor ka dongruok kiwe siasa tenge, tapani mani gima japiny dwaro. To wan kaka wan jofwambo, gima bernwa en ni japiny lokruok obedo e ngimane. Erokamano. Nyakura Mgajwang' wiki kwil ni ka ok iwinje Ramogi FM, ka ok inene Ramogi TV ng'eno kotimore, wanaket wengewa mar mi wach moro amora matuch matende kod limbe ma ochan tim kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto sub county mar Rarieda